kawuono channel mar Dholuo. Adamo na wuo kodu gi Dholuo maler maleo. I will introduce a topic ma Nyasaye nomiya ka an e piny Lusaka, Zambia. Higa mar 2002. Bang' wuotho gi Yesu ndalo moko modhuro, Nyasaye nomiya message moro ka asechandora mang'eny kod weche moko manotama weyo. To Ruoth nowuoyo koda kokalo kuom Roho Maler. Mane madwar mondo introduce, abiro yale jomani te, to e Dholuo to abiro yalo maybe didek kata ding'wen. Nawacho ni nabiro siko kayalo koda Kisungu kod Dholuo. Philip Amara aseneno Agutu Joseph Okungu. Ero kamano ng'at Nyasaye amor kuom tudore kodi, watudre yamo wanyalo tudore kata bathe kocha. Nyasaye oteli ahinya. Aneno Michael Joma, ero kabano Michael Joma aseneni. Kajimba is watching. Kajimba, can you tell me where you're watching me from? Yes, that is Jakonyango Rabala, a son of a bishop. People who are born with brain and they love God. Lucas Brown is also watching from the United States of America. That is a brother in the Lord. Lucas, you're welcome to watch this. However, today I'm going to use my mother tongue. So just forgive me. I would like to forward my apology before time that I normally preach in English and in my mother tongue, because I want to take everybody on board. So Lucas, feel welcome. Here in Africa, we speak many languages. We are multilingual people who are endowed with the power to speak many languages. So some people speak 4, 5, 6, but I can speak 3 and maybe a quarter of 4. Anthony Omolo is a friend, apostle, a man of God, a preacher, a teacher, a prophet. Anthony, you're welcome. Thank you for coming. Elizabeth Adungu. Elizabeth, yes, from Busia. Yes, Busia is our border of Kenya and Tanzania. That song is from one of my sons, my favorite son, Elijah Jalogo. Elijah Jalogo is from Bondo, but he resides in Nairobi. Elijah is a powerful gospel singer, quite inspiring, very creative. Yeah, like I told you the other time, I have many of them. Elizabeth, welcome. Let's worship. Glory. Glory. Invite a brother. Lungato Bunubi. Adwa keto foundation mar mise madwa puonjo wach ni Nyasaye nomiya. Ruoth osemiya weche moko lakini mane so specific. En wach be Nyasaye nomiya Dubai, United Emirates. Yeah, George Barak, Philip is watching from Dubai, Emirates. Yeah, that country is magnificent, so good. I've been there on transit on many occasions, going to Australia, going to that cleanest city on the world, the city-state. I can't remember the name, but it is between Indonesia, Malaysia, and whatever. Franklin. Aneni Jadolo Franklin. Wimaler. Port Malongo. Franklin. Onge wach. Wedeko nagi sadaka. Niuna chiemo. Franklin. Wachiemo ka. Wadwaro. James Chako. Reverend James Chako from India, Andhra Pradesh. Vijayawada. My friend Chako, thank you for coming. Welcome, my friend.
I would like to apologize to you, Reverend Chaco. James, I remember when we were with you, I came to visit some years back in the state of Kerala. You just came down to meet me and you interpreted very well for me. So James, I have fond memories about you. We spent time together, while I was preaching the gospel in Kerala. Yes, Akaumos George Barak, Akaumos Moli. Moli, the teacher, is a teacher, profound teacher of the word. He teaches faith. Yes, I watch on Franklin, Gijomane na kanyoma Dholuo. Winja uru maler, niwe uru keto waniwa yalo nuwa yala, to kuko nuwa chiemo, niku wa wacho kamara tu keto waniwa kwecho kwa kwechi, Yesu wacho nike duwa mwekano yaunu, injili nyaka koko di chiemo, injili maonge chiemo manoki injili, beja nabi mayalo ni menya sachi oseru wako, himbi seru wako nyasache, nyake kou ne pesa, mondo cham, ekigwethi, ekagige nigo bebedo, we uru keto wani wakwaya pesa ni to ku or Dholuo wagi joma nade ba injili to ubudho kendo ung'e un gi rula sani koro usebiro udwa pime gi rula kodhi malo kodhi mwalo alachne injili no dwa go nang'o injili no chake nade to bo yale maber to kae to kake pime gi rula no pime go fuko be iore gimoro janabi chamo ubet nade nigi mano gweth mano muma ng'amo timo ndiko Nyasaye nyaka gwedhi be winjo wachno maler ng'amo timo andiko Nyasaye nyaka gwedhi an kod mumbe ariyo madwa somo kaketo go foundation mar gima adwa yala keto mise foundation gi Dholuo iluongo ni mise adwa somo muma Paul Hebrew Odemba. Paul, welcome. Where are you watching, sir? Where are you watching from? Yes, thank you for attending this broadcast. And I'm so excited to see you. Thank you for taking your time. I can't take that for granted because I know that you have other duties, other things to do. So for you just to choose even 5 minutes, 10 minutes, or 20 minutes to come and be with me is not in vain. So God is going to really bless that. I have engineer, the best in town, called Jack Okoth. Jack is an elder with our church. Seventh day, or Church of God, seventh day, an elder, profound man of God, a teacher. Evans Oswago, thank you for coming. Oswago is also our son in faith, Kevin Tisa. That man is, I tell you, this man is if you have any misbehaving touch phone in town, if your phone is misbehaving, it cannot send messages or receive. It's a phone that goes to sleep before its time. Make sure that tomorrow morning you take it, not real tomorrow, Monday, you take it to Tisacom. Just ask somebody in town, in Migori town. Just ask somebody who is Tisacom. That man is a smartphone wizard. Smartphone wizard. He knows how phones behave. I've been a victim and he treated me well. Yeah, okay, waero kamano kumbiro. Adwa somo kitabu miluongo ni ngeche ang'wen matindo piero ariyo gadek gi prariyo gang'wen badwa kete misingi wach madwa chako puonjo kod Dholuo ma
ingo mon mia berio to kudo chode mia dek mopando machieg monde ka kia mon mia berio to kuchode mia dek koro mone lo fachiel to mongia ngia gi chunye gi wanga ka cham to gi ko kati to duro Solomon ni e makoro ngado rieko nikech oseng'eyo kaka chuny tingo weche gi gik mamiyo chuny kutingo wach marach to riembo ngima to golo tuoche biro koro nenore oko ratiro riti chunyi ka mwandu ni migene moloyo nikech kanyo mangima ni ochakore nayudo ka chuny mar dhano ok en kabat mar kano gik moko ma higa mokalo nyaka banyoro no muma wacho ni riti chunyi ka mwandu ni migene moloyo nikech kanyo mangima ni ochakore chuny no gima owinjore kanie chuny naseyalo kamoro kod kisungu ni gima owinjore kanie chuny en wach Nyasaye mano kende nikech wach Nyasaye no emoting'o ngima ema kikani chunyi kanyo to ngima abiro dhi kanyo bang'e to akunga lerni gima nayudo ni arit chunya to nadhiyo ke chunya nigi mirima gik mang'eny nojoga an gi sunga asungora to be adier isewinjo gimoni maskini jeuri isungori to be idhier ituoni gige ji ok idwar to be idwaro
to chunyi to gidagi ni mondo kikwacha saibedi. Gidagi ni kikwacha saibedi kanyo. Kendo wacho ni ngane toka wene. Dogi kawuono ni jaka joyalo dogi dhila mugiri ukik mondo bar dili ngato. Ngat wuok de dela mugiri ukik mondo gi bar regi aidi moro. Mano bela mugiri banya sai gilene. Banya sai doko. Adiri banya sai. Ni dhila mugiri ukik joma kiel jombe areo de mondo ubar dili ngato udhigo. Jowadwa to kana be wach bali dino barnga ten mar Yesu be nyalo Yesu be nyalo dhi kodi koso dhi dong kami aeno ningeche kama piem nitie to kod ketho nying gi ywaro kanyo Nyasaye onge sami si kapo ywari gi chuny marach mitamori ni ok tel ligono chunyi marach bedagi ni ok tel idagi tend jomoko nyaka pesa madhi e kanisa chunyi rach nigi rach pendi rach nyaka pesa madhi e kanisa gorigo Nyasaye dagi ni in gi mora milemi ok de yode to kada ka ini tigi pachi to wachi ni noko do budhi nigi pachi nigi ndalo ne obro to o miya wacho ni am aketo misingi mar chuny mar weyo richo wene ngato forgiveness ma message Messiah no bea sabana ye mana olo to kata kati chokruok bore pin Singapore Egalo fario nogo. Kadi chokruok moro piny Singapore. Ta winjo ka ng'ato timo neno, jayalo moro maduong' mano e piny Indonesia. Otimo neno ni jomoko noyie to kanisa ne, no dagi ni jogo kowenegi. To tuo moro nogore kire mokia. Koro kodhi e piny Australia mondo opime to doctor okone ni gino gi kia koro weni king mondo dogi mondo gichagi gi pime kendo dogi hotel ndalo no ne pod mobile poko bira enya to joka winjo karo okone niya idhi to gik mani chunyi gi ok bergo bangima din mane jogo no baro nok ne mari jogo ok ni chweyo wene ngano jogo mondo dhigo ninge ngano dhi gi jachien oko dhi ilawe gi jachien bo dhigo no nango kae to winjo wacho no to amo go choge piny to lemo to piny Nyasaye na tim nango ni wene ngano richode to kae to manyo sime mar hotel gocho ne secretary ne manodong ningeche wuode manodong secretary no wegi kanisa bane ni yoga 300 people no dong karibu ji ang'wen ng'ancha no we no nitie jomoko minyalo lemo go beje chiene mokelo mondo pim go ni tang'o mi kani chunyi ni kano din ma Yesu no thone e chunyi dwa chako laro koso ni kano wat ba Yesu no kelo nyini mago weche ariyo ki yie mi chaki thone din ma Yesu no kelo mano ng'iewo gi rembe idhi e mach yie mondo wach Nyasaye mondo kik lali gige ji to gikaw gi dhigo ka ng'ato dobiro gi chiege to no dwa dargo odhigo to ka ng'ato dobiro gi nyithinde gi family ne owacho no dwa dhigo odhigo in donge wach mane yudo wach baka Yesu mano okelo gi charot mane giwuok go ka gibiro go no rod no kolor nitie Nyasaye ma pod biro kele we mako gi chunyi kae ta winjo ka ng'ani timo neno ne kane osegik sa to go choge piny to go sibe Nyasaye okode to kaki sarom mondo dhi ka koro ni pim masinde dongo ba piny Australia makoro masinde ba dongo bolo mimanyo go corona no manya moko yuri to kodi sa ngima ebe ko winjo ko ngima ningeche no we ne ng'ancha richode kae to dhi ogocho ne ng'ancha kore niya awe ni joma ne dhigo kae ni Nyasaye dhi kodgi kendo kada ok Nyasaye unagonyo udhi no bedo mangima ma Nyasaye chako miye ministry masama na romo kode kanyo no ne nigi kanisa maduong' malich kendo ne achiel kuom joyalo malong'o mabeyo ma international awacho niya Nyasaye no koda ni winjo gi miwinjo na chaka go choka piny awacho ni Nyasaye wena to ka duoga ni to ka igo luoro jolweny ma igo luoro to ng'ato chiwre kuom ayudo barua madhi Amerika to adhi e piny basi natimo interview mar visa dakika bich openja mana niya in ng'a ano kija mara dhi kanya adhi Amerika dhi timo ang'o adhi yalo conference riti ibikaw visa mari saboro be kacha cha medwa masiling 1,500 abedo mna ye kanyo saboro akaw visa na omena na kiso visa chakre gi giri nyaka ichunyi taur kama na dhi ninde akodi basa se yudi ninge chango richo gigik bana kani chunya mano tamu gige na ni ok yawre yore na ni ok yawre ni
oyudo kano se ama e visa no diboro e mardi e piny America diboro ne adhini to ticket to nitie barua be ler barua mobedo notarized mogo kaka ng'at mogoyo gini mar lawyer iwinjo weyo ni ng'ato richo nigi tiende e muma we tinga muma kabonde kamnar tikia gimba muma wacho ni keturi iyalori mana gi gweth gwetha katimarane to gikmok ikomo chame wi kayongo ok bedhi adwani mondo lem kodi godhiambo sani wabiro chako kendo kiny mondo achop kanyo ka in ng'ama luwo wacho ni kiny antie sa miluongo ni sa achiel gi nus kata sa ariyo mondo wadhi nyime ka wapuonjore wachni to nyaka wene ng'ato richoni otieno sani chak sologi nitie jomoko manodagi ba nyaka namba wuonegi nyaka namba minegi nyaka namba nyiminegi nyaka namba joyanegi negi rucho negi kete blacklist ni chunygi rach negi wacho ni jomoko chando gi olo gi kwecho kiotimore kia nade ni kia noko gina ni ng'ama nade manodongi makado gi chunyi ma ok donji chak kao nembinigo chak manyogi ibiro gocho negi makati dagi kati yie ibiro yie kod wechegi makati dagi kati yie ni nyathi Nyasaye adieri watimo gik ma Nyasaye wacho to kawadago kodi to ini negi mapok neno nyaka dinyuoli mitimie neno ni kare Nyasaye nitie kare weyo ni jiricho gi nitie wenegi Yesu wacho ni wenegi gikegi magitimo wenegi kuonde ka biro dhi okadwa timo ngalma nagoye nyaka buk an gi buk managoye en ani light nyenyo kinyal nene nagoye buk nitie moko nyocho wang kamine na yale ni buge go no wang te mana dog mana gi copy ari adek mana wuotho ge bag iwinjo awacho ni niya wene ng'ato richone we munda lem kodi ka ikwayo Nyasaye mono mar weyo apako iwere maka Juda Nyasaye malich Jehova marauma Nyasaye mar lweny kendo mar mbaka wase twak kuomi ka wawuoyo kuomi weche mohewa gi tanto nikech yienwa ni mondo weche go wawuoye yie iti gi dhowa kaka isetiyo gi dhowa mondo weche go yud wir makende moa kuomi e polo manyalo konyogo ng'ato ka ng'ato kik anera to in mondo ineri nikech wach en mari jogo bende magi bende winjo wach an bende an mari moma mana somo bende mari gigi duto ema ne nitie pap ka onge mane gwere gi moro igwedho ng'ato ka ng'ato odhiambo sani ibed kodgi kendo ibed Jehova Nyasachgi apuoyi kendo adendi weche te e nying Yesu Kristo ma Nazareth. Amen. Remember your M-Pesa. Remember your M-Pesa. I'm not going to persuade you. I'm not going to beg you. But I'm telling you that remember my number for M-Pesa. Please do you a favor. You are doing yourself a favor for helping the work of God because it is you who God is going to help. Thank you. God bless you.